kufikiria. Hatukujua hii mambo inaweza kutupata hapa. Tumeshituka, tumeshindwa nini inaendelea. Ukiangalia unajiuliza, kweli haya mambo yanaweza kufanyika kwa nchi ambayo kuna serikali? Mane chal marwacha Perez Odoyo anukomi magi jok mano nyiolo jok mane nigi geno mano mar dak e udi kata ilo makoro bende ne ginyiewo to sani ero gin gi ywak machalo kama kaka okil kama loka ka iketo koki kata kikonyo jal manyiewo bende urango ni gin ataro mar chik kata oyo gin okil kama loka miwane kata experience mari ka gik maka magi bende ponono isekale ng'ama sign ne kata bange lo yudo ataro mar chik. Erokamano Cleophas, gima chal kamano to lit ahinya nikech koro nyithindo moko ni oko, jomoko ikore ne penj to nyithindo moko kia kata kuma gidwa dhi time penj nikech skundgi omuki. To gima da nikech case ka case okanya wacho about case mamae nikech pok awinjo matut gi kaka ne giyudo lopegi to kaka ne gitimo search kaka nyawadwa Tuju osewacho ma giyudo. But gima da kwonga wache ni low nigi kaka ondike the registration process. Nitie lope moko ma samoro kata kitimo search tineno kondik ni ownership absolute or kipenjo ni manie system mane mar ownership inyanyisi weche moko ariyo, freehold kata leasehold. Adwa wuoyo kuom leasehold kuom sani gima paro ni samoro timore Machakos. Nitie lope moko ma sirkal miyo ga ji mondo tigo kuom kinde moko. Wabende kuonde mwadake kor gweng wang'e wach kodisha. Wang'e ni nitie seche moko kidwa dhi ng'ato dwa puro kamoro to oonge lo mamare, koro gimotimo owinjore gi wuon lo to wuon lo miye lobno kuom higa kata higni 2 opure. Mano ok nyis ni lobno koro en mara kaka japur. Gima nyiso en ni ne wawinjore gi wuon lo omiya atiyo kode kuom kinde machal kama. So nitie lope moko mag sirkal ma sirkal miyo ga ji mondo tiye, mostly lope mag boma to lope mag town machon chane wawacho ni gine under municipality chon iketo gi kata under registration giwinjo ka en Kisumu block en ok en lo mowinjo mondike gi gweng mar ng'ato kaka Kisumu Kanyawegi kata Kisumu ka indike mana gi block. Nyiso ni en lop sirkal momi ng'ato kuom seche moko higni 40, samoro higni 60, nitie moko manichiwo kuom higni 99. Ma kuom ranyisi, ka en lease mar higni 40 to nochiwe 1960, nyiso ni kochopo higa 2000 to lease kochiko higa 2000 lease norumo. Makoro nyaki chaki dog ne wuon lo ma en sirkal tichaki kwae. Koro gima samoro timore en ka ng'ato neno ni list cha dhi rumo to uso ne ng'ama chielo to ng'ama chielo ni kar mondo koro okwa sirkal mondo extend the lease period en okawe kaka mare nikech en gi title ma mare. Lope mag lease gi chal gi lope ma ng'ato kodisha, chal gi ot mi rent en mari kuom kinde ma ichulo rent mar dweno to bang' idweno koro ken mari momiyo ichaki dok ne wuon ot ichaki kwae kichulo ne rent mar dwe manyien. Koro gimoro monego bed ni wang'iyo mostly en the mode of ownership. Ng'ama uso na lobni en mare nade, en mare throughout makoro wacho ni en freehold koso en mar sirkal omiye mondo bed go kuom kinde mathorom kama to kinde miye ni oserumo koso pok orumo. Ageno ni koda Cleophas an kodi yo makare. Koro kiseng'eyo the ownership, kiseng'eyo kaka lobno bedo registered, eka koro ing'eyo ni anya ng'iewe kana abro bedo wuon gi kuom kinde maybe higni 10 ma pod ng'ani nigi lease. To bang'e kanyo nyaka dhi akwa sirkal ma samoro ng'amomiyo lease cha nyatamore extend the lease. Koro kotamore choro lease to nyiso ni lo dok ne wuongi. Erokamano. Nitie kumoro ma bende ang'e ni ang' wadhiye mondo mi ang' waranga ne okang' machielo. But penjo mantie kama duong' Perez.
jogi mano nyiewo lo kendo jogi no nyiewo lo mano kama gintiere kuom ranyisi kama pod wantiere en mano kuom ranyisi mano mara Mavoko mantiere county estate kendo gino mantie kar kacha udi makoro imukogi jogi ne nigi okinde maggi manentiere kar kanyo debed ni okinde mane onge kod ng'eyo mano mar konyo jogi mano dhi nyiewo lo koso ng'okni nitiere kar kanye isayo ng'a e kinde machalo kama. Ok dawach ni aseyo okil kata aseyo ng'ato nikech jowa bende opogore nitie jomoko mandiko agreement ka okil to nitie ng'at machielo mandiko agreement kata ka chief nitie jomoko mandiko winjruok gi kuonde mopogore koro jomondiko kuonde mopogore to kanya wacho to ng'amondiko kuom okil be ang'eyo ni ka en okil manigi lony maber onego nyisi kit kagima wacho ownership ni kibiro ira tang'iyo list taneno ka list en list mar maybe higni 60 to the list period dhi karumo en tija. It is my responsibility mondo anyisi niya gimidwa ng'iyo ni to ing'iewe idhi bedo wuon gi kuom kinde matin koro gima dagomb ni mondo wuon lo otem extend the list mondi e king'iew en seche moko jowa ka oikore ne ng'iewo lo ok odwa winjo gik moko ma wanyisegi ok odwa winjo any advice en oikore ni odwa invest to gisewinjore ni koro pesa ok odwa tiyogo ok owinj gik matindo gi ok dang' awuoye lo kinde te but gima ng'eyo ni samoro janyiepo bende nok oluwo wach okil samoro nitie ng'ama insist ni in gima indikna en agreement mabiro iri mondo indikna to samoro bende okinde magidhi irgi ok ong'iyo matut documents matudu onyisowago ok ging'iyo ma gi advice client koro mano nya bedo makosa mar okil makosa mar joma ng'iepo kata haraka mar jowa mar adwa bedo wuon lo kamano Perez adani maki kanyo okil jo nitie paro mantie kar ka oda nyiewo lo entiere kata kuom ranyisi an koro an ma da nyiewo lo abiro uchake yo